Eweche mag tuke en ni klaba mar Posta Rangers oloyo Tusker FC gonde 2-1 e tuk adhula lig maduong' pachoka. E tugo mane obagi e alap madandora, klab mar Gor Mahia oloyo Sofapaka gonde 2-0 loch margi mokwongo season mahiga 2025-26. Jatugo masulwe Ebeneza Adukwa noloyo gonde 2 go duto kendo konyo Kogalo yudo points 3. Nafasi ile bado wameitoa, wanasema weka kati, mpira umevuka huo. Ebeneza Adukwa walijaribu kuikata ukarushwa. Alfa akacheza naye Austin Jafet Lihanda Mzungu ni kuzuia goli dhidi ya Double R. Austin, oh my! Amokoa Victor Kamungo. Hawaamini wanachokiona mashabiki. Aliona Victor Kamungo, hakushtuka kabisa, akasubiri kwanza mwili wa Austin umlekeze mpira misuli tu. Nyakwara Mugia Joang erokamana inyakuom bedo kodwa nyaka gisani mochope giko mar weche manyien mag Amitwelo. Warom kendo